Musma de Solo. Ukomos. An ko pinje ko solo kama. Bedo ni bisiga sabo no tena kama bunge ni mada nikisina neno kana kama bunge ni nogo mbulu markire yako. Hapo ja yudi maiye. Ami guri county ni santa na mane diti tini bare yo. Kana loro ni gwaja ko ya kangi sana wewe. Ina lera ne kan ni mo ko teka no temo ga jogi no ka bisi kiwi. Wichino kuma na waja kwa bejiwe wakande. Kuru mwenja ujiga. Kuru majiro sikia windu kukuhui. Kusukano wadu. Omako mwenye okay. Pascal would Migori. Oya ore. Hello. Oya ore. Hello. Masainya. Ero kama nanya Joseph Kawuk wenge maga lunga seme. Ni manoru wadwa e county makisumu ka. Wakili wacho enoko mungu wach mora okoten gikidi ko wacho ni enoja chir kabisa yie kode kabisa ero kama nanya broad based government ni to jotendwa makaluo wundo wae koyudo microphone ma ekto ero giriek ndi gipakore ni wane serikal to maendeleo bende gikelie gibedie giwich kuot analysis ber madhi gidongruok nyinga en ka Willie Mike Senior Intellectual Woodgame wacho kamano maka juma oyawre enya amora enya gi wakili gimaduonga enya ni oganda luo nyaka bugtie joma ne serikal mutingo Dr. Raymond Omolo CS Wandai PS mar trade CS mar energy ni jowa moko wuok oko mar gore gi joluo mane serikal le madongo gini litna kabisa ere kaka wanyalo bedo gi aput moro mar kuodho wach kaka wanyalo support joma mane serikal mondo kelnwa dongruok kato bende gitiyo ne Kenya mangima. Halo Ramogi, nyinga en Lawrence Kanyak kawuok e county ma Kisumu maka juma numerical strength mar jaluo duong mokalo ma 2027 nyaka wabede wa play second fiddle nikech mano is a heartbeat away from the presidency. Wach moro ma watemo strategies mamoko to remne ok bi konyowa machielo kaendi bende wach ni maka juma jaluo to dieto oriwore gimidong ni political mobilization to bere kabisa chandruok ma wan go en ni nyaka whip nyaka governors mekwa units gi funds mondo ne lokruok mae mabro ngiso ni piny luo kare oero weche mag dongruok. Good morning VJ pod gi pak ne wood luo kendo wakili awinji malere dala mar Boni Forest ka andan kano koth wood kadem nyatike wan warito mana piny ka ikona kanyo ne imany na PS Raymond Omolo konyo wach moro ka okay abro tuda kod PA mare maka juma penj na wakili ni to extension mar term limits mag elected leaders oneno nade somo ber lakini ka hera onge kindwa to onge gima wabiro yudo an pito kumu jabungu maena wacho kamano maka juma oyawre ayie gigi maji wacho ni nyaka bed joma are real democrats ber naka winjo ka jo UDA loso gi jo ODM bende loso to aduto wan gi agenda chiel ni to piny luo nyalo dongore weche mag dongruok nade gi dongruok e weche mag siasa nade mondo chieng' moro achiel nyikwawa one ber ne lwasi ma oseketi gi nyathira ogene gi Raila Odinga gene gi Jimmy Onyama gene kiwacho kanyo ni tabu manitie ni okwang'eyo uru kaka wanyalo konyo weche mag tije nikech ojende gi chieng' moro biro muomo waka nyinga en Barack Onyango kauke gwenge mag Kitimi kae mano jethuru ero kama nenya wakili adoni respond to weche ma jopiny wacho gi yes ibro bare mind someone wachake ana won ngata ana siepuru miga Kenyatta to siep William Samoei Ruto to siep nyaka Raila waja ko ni ta anyalo dhi na dhi wacha ngowi ingene ngano imply waja ko gimo wacho ma I find very strange en wach jaga anu ke okisumura tila padri mara ngungu mara ngele kan makanon anyalo support wanja ngano dwa keto nyinga yani nyiego masetano kete mako gosimo dole diweda nani jaga kidwa ko mere winjo kidwa progress tibedo machiegni ji kaweda gere winjo jo mose travel this world winjo kiwacho wachne opinyi ni tango mi Ruto noko bedo impeached apenjo ya nedalawa pinyi ni ngega uru abet fairly ngeuru kende ngema yom ngema yom nyoro nyo Kenya ni crisis ka ise neno mane ma president kutieko press conference mare kore ka deputy loso bange beno luongo mare bene Mombasa beno neno ka Ruto timo giko be chinguru winje ka Ruto chung mo criticize president siasa kani tie kaka egoe
nitie to mana kaka an gin nitie kaka ne umutni e odu gi mama to kuwuok mudonjo oko liel kata kanisa to kona wawuotho gi min ng'ane bende ne kaende min piny chungi mosji mane momiyo Ruto nokubedo impeached ne iwe winja ni president wacho ni gi complain deputy president to gimineno onge mari gi jinyo wuok atenya oko atenya okawinje chieng' moro ka deputy president kane William Samoei Ruto ni owacho ni en jo bonde la ufa watu yangu enen jo kege no anan muti ya mkono mar president mana miyo ne okubedo impeach ne o submit ne en lo chik to ne ni mana tie kata gavana no kabedo gini mari gi jini winjo gima dia owachi NSIS king'iyo jo jensi manowuok machamo mana KFC kung'iyo story biro ndiki chieng' no ndik story go nung'i omiyo mano ok en wach malich ahinya mar adek jo manie sirikal king'iyo ng'ato kata kaka mheshimiwa Dr. Raymond Omolo en jatelo maonge dhoge en jatelo very humble but ongama very effective very reachable very effective ongama respectful and influencing things have been done en gimitimo kendo neno kan president nyalo kunu nyaka kama choni wajo ni ndara no wabiro payo kawa yudo pesa sani kuro ng'ama ni kuro en oganda luo to gisiri kale timo in writing kendo in planning kagi sebedo plan to kodi biro tim gi makata jaluo onge kanyo to gisiri kale bok tim day one onge roadside declaration ndara ni mondo ger onge en gima obedo magore mobed approved mobed gine ma funds bed allocated sani wan kaka joseme wadwaro ni ndara mawuok Maseno moro kalo holo moro kalo Kombewa moro dhi Tienam ne ochak gi kana loso gi madi Maseno no losi ka loso kana wuona mana loso gi president Uhuru Muigai Kenyatta mo direct kaka do direct kana nja komanya ka gas mi njuaja kanyo be mano direct gi donya Bondo High School to weda ja kom kwa jero kwa tiek cheru lamno nyaka do secondary manya Kach Girls mane miluongo ni proximity to power sani koro jo wadwa ni uloso muso koke ndara kaka nya neno ka Dr. James Wamburanye kal obiloso gi minister motelo Wandai idhi office ti kuru kuothu memorandum moro misoe bwome gonja duong sitimo yoyo kama rumsa pagari to nyakunyisa kakudhirito nyithindo kinde rusa madu mar pagari oganda mathoth osebedo ka bago cheno mag tuke mopogore kamigosa kachine okoni e sub county no jogo mane kod paro mar bago tuke makamago nyaka dek barua pise kapok ochopo tich abich jumane kendo tuke makamago iruru mana sa 11 odhiambo ka okoni tuke makamago biro sebedo kar kethruok mag jopuonjre holiday tournament achiwo chik ni number 1 all the tournaments organizers must register with Mayopi latest by Friday. Dindik barua ni wadwa mpira to mpichwa ni wago chieng' makama to kama kaka watime nikech mipiche duto mibiro go okabitamora ayie nikech gikonyo gigalo nyithindo koro ok donje weche moko to kanyo gimomiyo adagi nikech kuondege miuse nyathore kuondege nyithindo puonjore madho kong'o omiyo mipira mora migoyo nyaka rum sa 11 odhiambo. All organizers must take this one very serious nikech okabiloko kita kech okaikora mar kaidhi yaw school tan gi nyithindo momako iye madhi nyuol jonyuol manitie alwora no mondo yo kaw ting' marito nyithindgi kaka yorno ni jopuonjre ok odonje badho moko manyalo hinyo ngimagi. Omiyo adwa kwayo parents sani jopuonj owenu nyithindo janyuol ka janyuol imiyo iwuoro adwa nu bed together kendo rit nyithindo ok rit gi kiboko nyithindo rito gi chik nyaka ibed gi nyithindi piny kata gweno umo nyithinde jonyuol moko en obiro sa 9 owuok sa 11 athi nyithindo ok nene nyithindo ok kiaye kaka wan ma wan e area mimakere nitiere wan gi absentee parents iwe nyithindo kanyo to gin ng'ato ni remba ng'ato nigi makore chiemo mikelo ne nyithindo to mage mosemiyo nyithindo kethore nikech onge ng'ama miyo nyithindo guidance. County ma Homa Bay yan Ali
abi. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Vincent Otieno. Aput mar jal buche adek duogo kendo odiochieng' ma kawuono mar winjo bura mar thicho ke apisi Rigathi Gachagua. Nenore ni ywaruok mapek biro bedo e kinde mag Gachagua kaachiel kod ma ochung' e lo od bura mamalo kotenore gi burano. Magi timore ka ji ariyo mamoko ma gin Attorney General Mathurka kod od bura mamalo bende osemako bura e doho ka koro gidwaro mondo mi gol oko chik mane oketi matamo Kithure Kindiki chamo mar apisi kaka jalup jatend piny. Gachagua wuon bende ne osedhi e doho mar ywagruok ka omako bura makoro kwedo ng'eto mane doho mamalo ne ogolo ne jalup ogai mar doho Mathurka Philomena Mwilu ne ochuogo aput ma jal buche adekgo mondo mi owinj buche ka oluwore gi dwaro mar chike ma pacho ka. Komachielo en ni obila e kaunti ma Kisumo bende koro wacho ni thoth jok mosebedo ka koro nyayo time mag maundu e kuonde dak mopogore opogore e bomano gin jopuonjre mag sekondar kod kuonde tiegruok ma olokore jendeke. Komanda mar obila ma Kisumu Central Sub County mano Mulai Peter owacho ni kwan atamalo marom 90 mag jok ma nyaka gisani odinegi tesend obila ka itudo kod time mag njore gin jopuonjre. Bende ne owacho ni jopuonjrego magin ojende ma okethore thoro tiyo gi apiko gi gige lweny moko maricho e monjo jodak maonge kod ketho moro amora. Owacho ni monj ma kamano githoro timo gi apiko gwen kata e dier odhiambo ka piny dhi yuso ka bende gigeto mar mayo ji simbegi e dier boma. Ochiso jonyuol mondo mi koro bed motang' kendo ging'e kuma nyithindegi nitie kaka yo mar kolo oko timbe mag njore manyaka gie sani otimonewa e boma ma Kisumo. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Vincent Otieno. Weche mamoko en ni kweth mag ojende mag Gen Z e Thurka yande ne obago ng'anyo dweche 4 mokalo chien ka koro ne gikwedo sirikand Kenya Kwanza. E kinde ng'anyo makamano moko kuomgi ne omonjo nyaka od bura mamalo ka bende mamoko to ne olalo ngimagi ka okalo e lwet obila mane otiyo kodgi gi teko modhuro e rakore kodgi. Kata kamano Henry Omondi Ochieng' ma bende en jal ma jahigni 32 mawuok e sub county ma Bonde County ma Siaya en achiel kuom ranyisi mag jok ma bende ne oneno matek e lwet obila nimar ne ochiele gi lisasi e bamne chieng' ng'anyo makamano ka bende olero ni kowuok chieng'no nyaka gie sani ngima pok obedo ni maber. Jafwambo mar County ma Siaya George Amolo ne olime kendo ne gigoyo mbaka e yo machalo kama. Muoch bunde to kod fungruok iro malungo wang' ne okwako lwasi e kinde ng'anyo manobagige mag jo Gen Z e pacho kae kane gikwedo godo piny owacho ka kata kamano moko kuom jong'anyogo ne ok oyude mayot kata matin. Henry Omondi Ochieng' en achiel kuom jogo manoyudo hinyruok bang' ka obila ne ochiele gi magina. Gini jomaka kamoro ni CDF hall kana wuotho ok nang'e ni kuma gino nyalo aye. Ne en tich ariyo chieng' tarik 25 dwe mar 6 ema ne maandamano mar Gen Z ne timre. To noyudo ka be adhi bondo kaka lure gi tije mwatiyo mag apiko gi. To ema lisasi odhi omakago kok nang'eyo kuma lisasi no aye. Koro ema kadhi osiptal to obedo ni an gi lisasi. Ne an kaka nalwar piny kapani jowa mag joboda go ema napok oting'a ga apiko motenero osiptal kucha. Owacho ni kuom hai maber gavana ma Siaya James Orengo ne okonyo mogolne magina mane omoko e bamne to kata kamano pod en gi rem dweche 4 nyaka ne oyud hinyruok. Okay, gavana obiro e osiptal kobiro neno jotuo mane lisasi omako to pimne ni an achiel kuomgi to nyiso jogo ni mondo mi 3 days on Monday ibro nega kinyalo gol lisasi no kuoma. Kano chopo Monday gimoro saa 5 jogo notera modhi gol na lisasi no aito giduga e ward kanyo. Akaw gimoro 1 week kane e osiptal kanyo to bang'e to miya distance mondo mi koro wadhi dala mondo koro wawuog wadhiyo. To sama ne wawuok no pod an gi rem nyaka sama wuok kuruni. Dweche 4 gasebedo ka samoro wadhi district to kadhi to joka dwaro pesa moko anyal yudo. Koro en yath ema muonyo. Mae wach manomiyo tijene duto chung' ka oywak ni sani koro en gi min ode Lucy Akinyi gionge kata kaka ginyalo konyore gi nyithindgi ariyo ma gin godo. Kata mna rent pok achulo chakre na hinyra koro otek kuoma matin kaka wakonyore gi min odani. Omanyo mana matin to neno kaka watimo but otek koda. Samoro anyalo wuok anyalo wegi nyathi adhi manyo seche moko adhi kata tine ng'ato mondo ayudi mondo kata ang' wakonyre godo e ot. Ok osebedo no mayot nyaka ne oyud ajali. Kuom mano koro gikwayo mana kaka doyud thieth mondo mi onyal dokia tijene. Akwayo ng'ata man manyalo konyo mondo mi thieth tiendani kech kalure gi rem. Sana bet piny ma kanya timo onge to family ban go
Koro akwa ng'ata manyalo konya mondo konya. Kuom kwayowa mwakwayo ni ng'ata manyalo ojitolea mondo konywa nikech wan nyaka gi nyithindo monego dhi e skul. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Siaya, an George Amolo. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Vincent Otieno. Gi lipot mar George Amolo kuke kaunti ma Siaya kora Ramogi mochope giko mar mi weche manyien kane gin mago motuche kor gwenge. Tudri gi nyakalono ni ka romo sa 7 mar yudo weche manyien adimba. Nyinga Vincent Otieno. Mago ne matuche kor gwenge gi Vincent Otieno. Galagala nyakwara Ramogi achiel kuom jower mag wende mag pako Nyasaye nowero kamano kalore koda weche miwinjo ni timore piny Luo gi nyakwara Ramogi Ajwang'o. Kang'eyo ni lamo ema biro konyowa koso nang'o oganda Luo wadoguru e chongwa en chong gi lo ka waywak ne Jehova Nyasaye ni kama bet ni wane gi both moro ne kaka onyalo konyowa okelnwa rieko mar ritruok nikech ngima dhano onge gima duong' malo ngima dhano, koro nyaka warit ngima dhano ma remo mora mora ok ochwer nyakwara Ramogi Ajwang'o. Wakili Ambrose Weda pod en wendo na ka okinyi ma kawuono adwa ni koro walunga kode twaka nyakwara Ramogi Ajwang'o ma ok en giko maluonge ka ageno abro luonge kendo chieng' moro machielo ka wamedo go mbaka nikech ng'eni mbaka ema gero piny. Ji nigi rieko mopogore opogore to rieko en gima isomo, puonjruok en gima isomo kendo onge gima ng'ama luongo ni nigi monopoly mar ideas kaachiel kod knowledge. Kama koro wantie ni nyakwara Ramogi Ajwang'o gima wanyalo kaso en mbaka ni to wanyalo jiwore weche mag somo nade, be wanyalo jiwore weche mag Kristo yo machalo nade mondo yembe moko magalagala maimowa makelonwa chandruok e piny Luo gi wanyalo garo gi chiene yo machalo nade. Gibed nyithiwa ma ung'eyo ni Homa Bay County report manogol kod Kenya Demographic Health Survey ne ong'iso ni pod wan malo ahinya weche mag yemo iyo miwinjo kanyo ka wuod Nyakach. Mano jalup jatend nanga mar Suba West Samson Diero Akach wacho ni nyaka one kaka onyalo rito nyithiwa e yo mowinjore gi dwaro mar Jehova Nyasaye. Moro ahinya gi kuonde mag lamo masani koro bido kod gima waluongo ni VBS, Vocational Bible Studies. Sama nyithindo ni e loro kama to wapuonjo gi bende weche mag ng'eyo wach Nyasaye. Ka kamano nyakwara Ramogi Ajwang'o en puonjruok mabende wanadhi godo nyime kinde ka kinde. Okil ni dhi nyime kod lero wach mar 2007 awacho ni sio miwinjo ma ne oni Raila Weda kara in gi Raila Raila owere go 2008 to nitie a leader ing'iyo gi certain things mikoni matwa mi 2007 2008 wana yamane oyeni kaba mbaya ni mbaya jio betre and jomba no neno ma pani beni neno ne Kenya did not the truth Kenya did not the Rwanda ngama no chumo kono hoyo ogige kanyo ya nen mana Raila no mano is an act of statesmanship. Dire Moi kane Moi tekta ene chele ene mano chiwore to kendo ene machako wuok mokona Moi karawati ki yewe timbe ni mama njoregi wati nyoro kanyo jomoko miwinjo makoro go dhie kot mang'eny jogo nyoro wa jensi ka koro idwa no gol Ruto te mang'oa iwinjo wachno Kenya koro dhie brings for the first time nyu winjo ke wacho no wadhi wang'o bunge wadhi wang'o kot magada diere cha onge ng'ama osewache piny kan wadhi wang'o kot wadhi wang'o bunge kanisni wadhi wang'o wadhi riembeji ng'ama nyochung kendo motegno gi Kenya manyoko na to ng'ani kugolo Ruto tuketo ng'a nyo en bana Raila chieno nitie moko meng'iyo tikona these are acts of statesmanship. En ng'amo geno piny ge sama bene nogo ko jaduong' watugo gi ji abe okabi yieni it is normal to ko jomogine mapara pani ni Weda Raila apana sama koro weche chopo critical stages ema dwaro leadership. Seche geminene leaders jadilene in crisis correct kuro mane ma kachi mobro ndiko history mara to akoni e Kenya ka sama ne Kenya ni crisis mane dwaro ni ng'ato should stand up for the country not for himself he stood up sama nyo Kenya ni crisis Rigiji could not stand up for the country nyo konyal chung ne the country nyo watu yangu wamelima ya Kenya vijana ikoni
Man do nyathi ng'ama wacho ni kata lemo kik yude. Ni gidhi e kanisi ni ji chamo sadaka, sadaka na michamo kuro be onge. Kata rach manade nyathiwa. Kata ineno karicho pongo kanisa manade. Nyasaye mabiro gine. Kik ng'ato bede donje kindi gi Nyasachi. Be kik tigi nying weda kaka excuse mar ni okilam Nyasachi. Ne aninge ni da lemo to Nyasaye ni weda be lame apana. Ilama direct. Omeo atete mwayo no ganda luo ineno ka koro ndo bakachi diero wacho. Akachi diero no wasumu. Nen deputy head prefect Olembo secondary school. Ka ene form 4 ta ene form 3. Mabenda die form 4 mabedo head prefect. Ongama bero ngamo rieri. Imoyo wago en pregnancies. Now, mane medwaro practical leadership. Akono ganda luo ni some mosetero wa kama wachopeni. Dine bed ni oksomu. Kata jo Masai, kata jo Turkana, beneni e Kenya ka, dire mene Kenya yudo lodge 1963. Winjo wajino, nyaka Wakamba, nyaka Kisii, nyaka Warabu, neni e Kenya ka 63. To jo mose neno mateka enya e telogi, eno ganda luo, madikuru ne warumo. Tugumio wachung mutegino, en somo, ginya sai. Mane ome ana un all my efforts jumungu yabiro kone ni weda ko chopo korka somo to en kanya momyo nyathi mariek mokalo ki winjo tero sikul wadwa ne nyata ya uto madongo dongo mabende geru Nyasaye gwedho magero uto madongo dongo magineki uno mondo doge gweng uchak sikunde manyien ubed jokom mar board ubed board members uchiwo new ideas ukelo your friends to gero sikunde. Infrastructure sirikal ok ger, classrooms gi wane mwagero. Ana won agero sikul mokwongo ka wuok e university 1996. Diemo secondary school achako dalawa. Majaka achako dala korgenye ka achako ridore secondary school. Kapod ana young person. Tinde gin sikunde madongo. Nango nikech joma biro Nairobi gemni go CAP. Diere chande arambe go ne kilande. Usiepe na manene Ramogi kama lando walando no arambi makama cheng makama Diemo secondary school ibiro telo nege ngani mano wa just contributions to abe ka jenga se retire doke gwe usiepe ka ba retire gema nyalo kaonyo gedo onge omiyo jowagi jomdongo mageche dongo gi in mi doke gwe tipenjo ni to primary school be tok dalawa primary school be gwe chalo nade secondary school manyien chalo nade wano maber gi secondary school mane gi nyithindo 5,000 kana abere jakoma nyaka gas wadonjo kan tie nyithindo 600 samana ne wasechopo 2,300 the vision was wachopo 3,000 sane wadwane Maseno school ubedo school mane nyithindo 5,000 school achiel motegno nyithindo go be kalote gige gen mana efforts mwanyalo go siepe gi friend moro 1,000 moro 5,000 moro be lando dimnaga gore lando na sane ni that is a big contribution. Market to is a lot of money. That is a friends school. Utero nyithindo makie nyithindo dalo kekao disagreement mayinego. Kata go wadu, kata gi yuori, kata gi ngama no laro gi wuoru. Mi we nyathi mariek. Nyithindo gi nyithi Nyasaye ka kane omera wuon geto no dwa nega chieng moro lakini nyathini opugore watere uru. Mae momiyo luo tegno jotendo manie kaka Mbadegere walemunegi jotendo manie kaka Dr. Raymond Omolo wa support gi walemunegi wa access gi kiwinjo wach kisesomo ka kori winji somo gik ma ji wacho kise summarize moko bi konja telo ntie gi makabete e TV e radio kacha taneno ka ji comment ka ge wacho ni ok dhi maber ahinya waneno ni temane loko ka endi ngama kama be nyocho wacho ni do access kama gima kama endi area ni dwano tim kama ngama kama be dwano rene promotion. Yes. Kama ne kaketime. Ngama kama be tije kata katin to ngane nyo chwore othomo wege nyithindo maromo kama. Ko yudi ne yueche serikal ka. Onyalo rito go nyithindo auchiel ka. Kama e kaka jidongo. To wan mana oko wapingo. Wabiro dhi maber. Kendo wabiro dhi gi hawi nikech Nyasaye niko nikodwa nyaka lok patan kata mwezi mora ila Amolo Odinga dongo neno koloke kusopugu neno koloke kendo loke girieko kendo loke emenyo kalo go jigari okala kalo dichega yano chi okinyi to kon maga kalo
maga kalo kiango owede gire jikoni unu bende time uru position do na ka ko ngamanya lugu maandamano kalezo kunyaluongo en mande gitiyo godo ke kase ne gin mage konyi koro kona kara u konya kara koro konyere uru ere ngamene no manyaluongo rally maandamano uru pa so babo waida kata karach kata karuto rach to ber malojo mudungi jo mudungi ri mango rigijita lo oloyo omi wadi umbe Uganda luo gigi ok detemre mana kama Nyasaye onge. Nyasaye be yuago luo. Nyasaye be yuago ngo jaluo ni jaratero corruption mang'eny onge. Yes. Gik miyako miketho bende onge. Jaluo kohero mahati. Okohero mahati. Ineno ka kata mna kae ndiki biro mo radio ka. Ulendo gi chuny maler, gi chuny motegno, gi onge mang'eny. So the mind a man be na medo lando ni onge ngama poko waje ni poko koso ne nyawadi wase koso ni ichadha te to monde sud mbele bendi bedo ngano mawe wach ibedo ngano ma forgiving ko ki forgive dak ka kata ikend ka ok nyal dagore moloje machuogi munu nyalo rego ke jange kaka wangi lejni jogi nyingi bale jo machandi yoko ka jo sikado jadi ng'eny kabisa mino nyaka ngon nyango no koni chwara diri natim makosa na yer wi mansa mema chanda ne but forgiveness mama wale if we say we have no sin we deceive ourselves kuruntie moko mudhie to forgive moko wadhi to forgive each other to what mango waso da mbele insist we have to support ka goro bwana mayuak malicha manyocho ejara Paul ka yodo line male nitie wala gai mangenje I will help him. I will also chip him something or can give a bad ngato nyalo nindo kech ngato nigirem to nyalo nindo kech koro ange abro the ngamungi malung okay abro to the reporter maro muteri kada mana kono I will go physically yes. So that I can take for them some food stuff onge gimale ana luru kech alura ngoa kech ana ochiel ko ma advocate ni ya ni nyathi nyalo somo kata te yen tekno chiemo to japuonj be ber to pesa infrastructure pesa chiemo onge to japuonj nitie takono mera waket jopuonj mabeyo nyithindo nyalo somo kata te angoa te yen ko puonj maber to chiemo to kaen ga chiedh nari mar kech ok somre oparo mana kech seche te ero kadamna Yesu samane oa musalaba no yudo ka jopuonjre do kete no luongo ga manage mwonyo rech mochwak maber mno kaki woro biro John giri chiemo e ko pende John Peter openjo Peter to Peter chiemo ni mit bare chiemo me jawo ni ber maloya ne ababa podo dina nyime ge chiemo ko adwa ne kwa rombe na dino luongo ge luonga gi chiwo onyo jogo ok duogo so sama amedo ni katamna yore mag pur wa embrace pur masane mami ka serikal dhiro ni fertilizer waje ni fertilizer ka no medie lo ana japur ana weda japur maduong a big farmer a big commercial farmer fertilizer mi winjo waje no ole logo mago miriambo kiwinjo fertilizer minyo 2500 un jomo dak Nairobi ka madhega to duogo gi bags ko kete Prado ibesa me de kitingo fertilizer kikidhigi lweti nono kata gi blue band ting fertilizer gi yen kodhi ma yen tinga yen mose pede wenyeo yen ma kodhi nyanya nyao theka 200 300 kaen machunga to mana maduong menyuma kaen avocado mana maduong yende madongo wa ure pidho yen chiu madwe irito igni 20 inyeo yen inyeo 400 500 makikete kakothe chwede chedo ngado biro penyi to mera omoko mayot to jipenji ni to yene ne pedo karango mage gik mitingo yende mag fruit titingo fertilizer kore kimede mwonyo mogine tibende dhi tipidho wadwa ni nyithindo be kadongo nyithiwagi to nini kipidho yen gi lweti oneno ki ja degree ja lendo malich kono mera ngane ando bide sikundwa mopidho yen to gini kara gini ber ngamo winjo ko mane radio cha karo gini be example to ini wuore de nin garaka kata mama ni ok nyal musu
Nyasaye ne koda telo to obiro kawo machiegni. Erokamano. Kamano. Wach mari mogik wakili adona gonyi. Erokamano. Wach mara mogik adwa kawo thuolo ni mar congratulate kendo adwoko erokamano kendo walemo nyithiwa matimo penj. Nyasaye wuoth kodu odhi kod maber jomiluongo ni the Titans mando kuru Maseno School. Ang'eyo ni un ready, ang'eyo ni parents anyiso ni Titans Maseno School gin ready, wa prepare ge, they have been prepared. Wadhi miyoge lunch mogik maler mayom, lunch michamo gik mamele mili chengeso kendo wamedo gigilamo. They will do well. Nyithiwa me Kenya duto akwayo ni kamutime penj gik moko mag riwruok mag strike ayuru kabisa mondo utim penj maber. Jonyuol bumba kama untie ketu nyithindo gelamo dhok mar kuongo siko man nyathini ni biro thagori nyathini no amani kuongo nyathi chuth nyithindi gwedha dana leo nora ne wacho ni dani losa ng'ato riek kawuono ng'ato kiny nobed mariek kiny. Nyathi moro namba 1 kawuono moro no bed namba 1 bang'e. Dhani losa iluongo ni gwere to dhi. Luok lweti nyathi moro ni mato racho rumo apana. Ilosa nyaka chieng' odhi e bur. Taya to jidhi. God is on our side. God will continue bless. May God bless Ramogi. May God bless you, my brother, and continue and take good care of the family. Erokamano. Kabisa. I will. Erokamano. Erokamano ahinya. Yes. Citizen